Tichario nyako Ramogi odichieng mar 31 odichieng mogik dwe mar 1 2023 en dwe mabende oganda osebedo ka otiso nyinge mopogore opogore. Jomoko luonge ni dwe kabich, jomoko bende luonge ni dwe manigi ndalo miluongo ni 92th. Koro ma e odichieng mar 92th no, kata odichieng mogik mar dwe mar 1 2023. Nyako Ramogi ka ne chako dwe ni maitieke odoko na Nyasaye erokamano kuom keti kingima kendo bende keto wangi Ramogi TV. Odhiambo makawuono an gi mor ahinya mar bedo kodi chakruok nyaka giko mag weche manyien mag duol. Mokwongo thund weche. Celebrate the life of a colleague, a man of great integrity, a hard-working Kenyan, a sincere Kenyan, a man who was dedicated to the cause of education in this country. Mane en jatend Kenya Uhuru Kenyatta otelone jogo manotie sirikal mare elimo dala mosenindo Profesa George Magoha. Hatutaki kusumbuliwa atutwende wapi usijui wapi. Kama serikali wameshindwa na CBC watolewe. Ng'anyo makagi kacha uneno kama kukuom jonyuol jopuonjre ma sikunde gi otuon thuolo mar bedo gi junior sekondar odagi riwore gi sikunde mamoko. Jonjore otimo monje gwenge mag Turkana kod Samburu kendo kelo tho mar ji 2 ka jopuonjre moko bende oyudo hinyruok. Nyako Ramogi nyalo tudori kodwa e namba 3600 mano namba marwa mar ote machuok. Bende nyalo yudo weche manyien gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya achiel kachiel, YouTube kachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwogi kokalo e Twitter handle mara wuon @GeorgeBati_. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno. Kuom thuolni duto te machiegni weche manyien mag duol chakore gi sani. Nyinga en George Bati. Ji 2 owito ngimagi kaluwore gi monj mag jokuoge mag jamni e gwenge mag Pora manitiere Imbo mar Samburu otieno mabenyoru godo odichieng' makawuono. Jokuoge makamago ne okwalo jamni ma ok tin ne 30 kaka imiyo ler kod jafombo marwa Sharon Ong'ao. Magi gin ringre mag ji 2 manochiel kod magina ma otho e kinde mane jokuoge mag jamni omonjo gweng' Mapora. Familia mar ji 2 mane otho e monj makamano opong' gi lit kod kuyo ka giwuoro yo ma wedegi ne oyudo godo masira mane giyudo mana ka girito jamni magi. Hii Kenya yetu tunaendelea kufa tu, hatuna serikali, hatuoni, na sisi tunalia kila siku, tunaumia sana, watu wanauawa kama mbuzi na hakuna reaction yoyote inafanyika. Tumechoka kupoteza watu, tumechoka sana, tunasikia uchungu kabisa, na tunaomba tafadhali serikali yetu itusaidie na ingilie kati. Jodak Masamburu yuak kaluwore gi medruok mar monje mosebedo ka itimo e gwengego kinde ka kinde. Monje magiwacho ni oloyo mana timore Baragoi e kinde mokalo. Kila wakati president anatuambia try me, Kindiki anasema try me. Why don't they act by their words? Na hii valley sasa imekuwa valley of death. Na hii valley of death mbona wanakuwa spared? Kwa vijana ambaye imetoka Baringo anakuja kufamia Samburu na hakuna mtu anaongea. Ni machozi mpaka lini? Vijana imeisha, watoto imeisha, ng'ombe imeisha, tumekuwa maskini. Je, nani ataokoa sisi? Ni Mungu tu na serikali. Gavana Masamburu Lati Lelelit oseyo kang' mager timbe mag njore mosebedo ka medore e kaunti no. Kochiwo siem ne jonjore mondo ochung timbe majendeke. Tutajaribu kulingana na hiyo, tutajirika hiyo mambo ya mengine. Na tumeleta special forces, we told you. Yote wasiongeza mtu. Kama ni mtu unauza risasi, utajua vile utafanya. Utaenda mbinguni. Kama wewe mbinguni, hivyo. Komachielo jochiwarita kwe bende wacho ne gidhi nyime gi nonro mar yango kendo ndhiyo jonjore mosebedo ka kelo achiedh nade ne jodak mabaringo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta otelone jogo manotio e sirikal mare e timo limbe dala mosenindo Profesa George Magoha. Uhuru chopo mar kuyo gi familia mar Magoha kama bende otio gi thuolono e duoko sirikand William Ruto masani lando ni en ema osiro romo mag Azimio la Umoja One Kenya
motelnegi kod Raila Odinga. E limbe ne dala manen jatend migao mar somo mosenindo ngire George Magoha, manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, oywago Magoha koko ni nen jatich manochiwore kendo ne tiyo gi chunye duto. I got to realize that this was a man who was not interested in position, but rather what he could do with position. When I made him a minister, I made the right choice in putting at the helm of education a man who deserved that position. Uhuru mabende ne oten kod moko kuom mane gin jotend migepe piny owacho mare, oluwo ni piny Kenya wito wuoyi mane ni kod lony mamalo, jaratiro kendo manochiwore kelo lokruok ne piny Kenya. He was a man who did not fear speaking to truth, a man of great integrity, a hard-working Kenyan, a sincere Kenyan, a man who was dedicated to the cause of education in this country. E wach manenore ka gima ne gilo weche mag siasa, manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende oseyo joma ne omi telo mar piny, ma okoni usiku gi weche mathoth, to ok gichop singo mane giketo ne jopiny. Nawe Steve, usijali hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Unajua mtu ambaye hana kitu kingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. E kindeno jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiero joma temo mieno Uhuru Kenyatta gi chilo ka okoni mago gin jonyiego ma gilit gi Uhuru Kenyatta kendo ok gimor gi dongruok mag jowetegi. What would George think of hearing is number one, because I've heard about number one severally. Number one now being victimized. I want to tell you Kenyans, if anybody was today to go out and seem to victimize President Uhuru Kenyatta, I don't know what is going to happen to this country. Kalonzo paro Magoha kaka jatelo mane ok de wach mag dhoudi kendo notiyo ne jo Kenya maonge kwede mora mora. He himself went beyond tribal boundaries. Why would he then get himself constrained here to talk of Aluo, Aluya, Mkamba, Kikuyu? Mane en jatend migao mar arita Fred Matiang'i mabende ne otiyo gi mosenindo George Magoha machiegni kochakore mbalariany nyaka e migao mar somo. Oyango ne gidhi siro e yor somo jopuonjre duto ma Magoha ne siro sombgi nyaka gine ni nyithindogo ochopo lek margi. I'm told there are 1 or 2 kids that Professor Magoha was supporting for school fees. We will make a contribution because the president told me to talk to my colleagues in cabinet to see whether there's anything he can help us to do to support 1 or 2 of those kids that Magoha was supporting. Let none of them be stranded on account of our brother's departure. Kaka yor chiwo luor ne mosenindo ngire George Magoha kendo keto rapar mosiko kaluwore kod tije, Matiang'i koni kade ber to nowinjo bed ni iketo gimoro minyalo luong godo nying mosenindo George Magoha kaluwore kod chiwruok mare e tiyo ne piny Kenya. I hope that somebody somewhere in this environment, in the context of all these things that happen and the cacophony and the noises that we hear every day, many of them unhelpful to anybody, will think about how we can immortalize Professor Magoha's contribution to our society. Either one university will create a chair and name it after Professor Magoha, or a scholarship program and name it after Professor Magoha, or name a research program after Professor Magoha. And actually, if people were to be very honest and sincere, like the universities, and do something like that. Otherwise, there's not going to be peace. I'll be in trouble. You can Jotelo pod medo kuyo kod familia mar mosenindo George Magoha ka ikruok mag ik mare bende dhi nyime. George Magoha ibiro kowe kar yweyo mare mogik tarik 11 dwe mar 2. Ramogi pod wamedo kuyo kod familia no wede ganyuola kod osiepe kod oganda jo Kenya mabende nochiwore mar tiyo negi kanen jatend migao mar somo kod kinde mabende nen jatelo manochung' ne duol mar penje pacho ka nek. Wadonje motende gi weche mag somo. Moko kuom jonyuol ma jopuonjre mag odonje grade mar 7 ng'anyo ni ok gimor ahinya kod okang' mar tuono sikunde gi thuolo mar bago somo mar junior secondary wira ni ok gichopo dwaro moketi gi migao mar somo. Ranyisi en skul ma St. Joseph Kip Kute mayudore Marakwet
ma jonyuol ne obage ng'anyo. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, ng'ur pod nitie maka kod kacha kaka sikunde ji giwegi bende oyudo midhiero mar tayo somo mar grade mar 7. Ng'wech, koko kod oboke lwedo. Magi gin jonyuol mag jopuonjre mag St. Joseph Kipkute mayudore kar chung' od bura ma Marakwet West. Skundni en achiel kuom skunde mane okomi thuolo mar dhi nyime kod sektar madundo mago mayango kaka feeder schools. Kata kamano, jonyuol koro nyono piny ni ngang'. Okane giter nyithindo e skul ma ok gin go kod yie e wi arita mag nyithindgi. Shule zingine ambayo iko karibu, ingine iko ndani ya msitu kule mbele. Na huko katikati ni msitu, kuna nyoka, kuna wanyama, na watoto wetu wataendaje huko? Ikiwa sisi tunaogopa kwenda msituni, watoto wetu wachanga wataenda namna gani kwa hiyo msitu? Hii shule yetu tuko na madarasa ya kutosha. Hata kama wanahitaji madarasa 3, tuko na madarasa 3 ya kutosha. Mambo ya CBC hatuwezi kupungukiwa. Na tukiongea saa hii watoto wetu wa grade 7 walikuja shule, wako katika darasa yao saa hii tukiongea. Hatutaenda shule ingine kama hatutaruhusiwa, kama hatutapewa kufanya mambo ya CBC hapa. Hii ya secondary hatutaenda mahali pengine. So kwa hivyo hatutaki kusumbuliwa atutwende wapi, sijui wapi. Kama serikali wameshindwa na CBC, watolewe. Itolewe. Jaod bura ma Marakwet West okoni loko skunde nyalo bedo matek kaluwore ni skunde go ni ondamo maboyo boyo. Kakoro kwayo mare to eni migao mar somo mi skunde duto thuolo mar dhi nyime kod somo mar junior secondary. The CBC program was not well planned, was not well thought. So we are saying this, that all the primary schools, all the public primary schools as currently constituted must be able to host junior secondary schools. On the issue of infrastructure, we will work on infrastructure when the students are in those junior secondary schools. E kaunti ma Migori, bende moko kuom skunde mag ji giwegi koro koni kwan mar jopuonjre ma odonjo tin mokalo kipimo kod mago mane otimo penj mar KPSEA. Waneno ka gidonjo, gimwa paro ni ogeng'o donjogi en ni sama nomigi chuok kabisa. Pile pile ka nyithindo oluongi kaka sama notimo KCP results no wuok chon. To maendi results no wuok modeko, to nitie ka sirikal ne dwaro mondo timre. Barupe mag schools no miwa mana Wednesday. Gima gitemo yuago kabisa en wach mar junior secondary public. Moko be ne temo yuago ni jopuonj otem ket achiel kidhi to giyudo ma jopuonj achiel mag junior secondary. Mano ba winjo ka jonyuol otemo yuago ka kabisa. E odiochieng' mar 2, jopuonj poko chwali e skunde. Jatatije duol maloso lai mag somo mapacho kae Professor Charles Ongondo mane otimo limbe mare kaunti ma Kisumo ne okoni duol mandiko jopuonj TSC igeno ni biro chwalo jopuonj juma achiel mabiro. The next 1 week we shall be posting teachers. By the end of February we shall have taken stock of any shortage, and even for you, kindly let us know any place where you see any major challenge and let us know. There is no cause for alarm because we have teachers who are properly qualified to handle these subjects at that particular level. Magin mana moko kuom weche manyiedhore kinde makoka somo mar junior secondary chakore. Kako pogore gi ma, to en ni ndalo sudo. Lai kata karikla mar somo ma winjo jopuonjre gi som e tamni bende biro chopo kare. Ma en penjo ma wayudo duoko mare odiochieng' ka odiochieng' masomo ni dhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV. Aput marango bero lwasi mar bad migao mar obila motelnegi kod David Maraga ochwalne dwaro mar obila mag jela makoro dwaro ni gin bende losnegi e sekta margi obed makare. Obila mag jela opedho weche ma opogore ka oriwo koda ka midhiero mar onge mag udi makare ma ginyalo dakie, rochruok mag thieth e kind mamoko. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachno. Kamiti motelne kod ogai mar doho machon David Kanani Maraga odiochieng' mar 2 oyudo oboke moting'o dwaro mag obila marito jela. Aput mar Maraga opedhne kwayo mar biro rango kuonde mag jot mag obila mag jela, lwasi mar jela owuon koda ka kuonde mag jela mapacho ka mabedo maonge kod pi mamiyo ngimagi bedo e andaki. Housing is one issue that they have touched on,
And actually they're inviting the task force members to go and see where they live. And we are going to make it a point of seeing where they live and see what recommendations we need to make about that. Obila go pedho kwayo mar rango sachgi kaluwore kod dwaro mar bero ngimagi kaluwore kod pek mar tijgi. Things like their requests for salary increment, that is not a security issue, that can be given, and so that you know their views. Wariobo koni gin kod okumba mar thieth e kata obedo ni obila go bende ni kod ratiro mar keto gi kuonde mag tich maromre. Despite what you are imagining, we are providing very high quality health services to the inmates. Yes. During the COVID outbreak, we never lost a single prisoner or inmate due to COVID, but we loved serving officers, you can imagine. Listi mano chwale Maraga kod Brigadier Joseph Warioba, obila mag jela go dwaro ni mondo ketne gi gige lweny makare mag reso ponono ng'anyo wuok e od ang'ech kata jela, to obila go nyalo yudo gudu mag tago e kod pado motegno makata orodh kod kidi tok muom. Bende gidwaro ni mondo medne gi guogi mang'wecho kod faras manyalo thiro ng'wech e kinde ma ifwaro wasigu. Obila go okoni kaluwore kod tijgi matek, musdola mar lwedo mar jithiri manyut bende koro dwarore kanyakla kod bunde manyalo ng'ulo magina mapiyo. Obila go wacho ni uniform margi bende dwarore. The issues that they have brought forward to the task force include the equipment, the tools that they are using, and we have seen that they need with the country needs to invest in what they are doing. They are rendering a very important service. Wirwakruok mar jogo ma otwe jela, obila go kwayo ni mondo mi rangi kaka inyal medil kwan mag lewni mondo kony rwakruok margi ka ywak nitiere ni lewni ithoro nuo kod jojela go kum igni mathoth kapok owil. Jakremo Gajwango ane picha kose maki mong'adni buch twech kod doho ibiro chwali e jela nikech ka ema gimoro amora rume. Bad migawo mar jela kodwaro ni mondo kamison mochwe kom kod David Maraga orang lwasi makare mar jela ne jomogo motwe kanyakla kod obila matie jela. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Moko kuom jood bura koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi opedhe lela nying jotelo ma oseyango ni ok chul osuru kendo kaber to chwal neno kata ochwal neno e doho mondo kawnegi okang' mawinjore. Magi giwacho bang' Ruto koni tende ok bichiwo thuolo ne jotelo ma osebedo ka badhore ne chulo osuru e pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Odiochieng' achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto koni tende biro wuok mager gi jotelo mosebedo ka badhore wi wach chulo ushuru, moko kuom jood bura koro dwaro ni okaw okang' ne jok ma kamago ka en kod neno makare. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax. Ka en tie gi jogo mong'e gi kaka owacho no. Chik mar Kenya owacho ni dhana modak e iye nyaka chul osuru. Tiende ni ka ok ichulo osuru to nitie chik miketho monego maki kendo tweyi. En kaka rais owacho ni en rais odhi omak jogo oter negi evidence e doho owach ni ok uchulo osuru nikech mae pesa manyochu loso manonego chulo osuru pesa maromo kama iye to ok uchulo. Kane giloso e rombgi madhi nyime Mombasa, jood burago koni kopogore gi wach chulo ushuru, gima duong' ma piny owacho onego ketie ma ino en neno ni omuom michoko tiyo makare ne jopiny ma ok ni pesa no chako lal e lwet jomibadhi. Ya pili, ushuru ni lazima uletwe ufanyie kazi wananchi. Gikwedo rumbi mawachore ni moko kuom jogo ma ok chul ushuru ema sani ochung' ne romo mag siasa mitayo kod riwruog Azimio la Umoja. To en ng'ama koro nyowuok go siasa nikech ong'eyo ni wach usuru mapekni wakawe matek ahinya wa jo Azimio wan Kenya. Koro kanye mo en okoro mindore ni nitiere jomoko mok dwa chulo usuru ema miyo wa pesa. Wan ok wadwa pesa rali. Ji tema nyi neno kopong'o jakaranda masikwat cha onge momi kata nduru. Wan ok wadwar pesa, wan inyisowa mana niya kinyi dwarowa kama kamasa makama idwa miyo watwak. To wachopo waduto te. Omiyo gimoro modwa wacho sani ni jakom nitiere jomoko madhiro miyo pesa mondo los godo rally. Wan gi mekwa mag Azimio wan Kenya. To bang' jatend piny Kenya temo soko wang'gi ewi wach kadho budget makore lach ma samoro hewo kwano mo ma piny Kenya ni godo, jood burago bende nokoni mano gima pok otimore. Ka watimo budgeting
to wachako gi pesa ma biro taxation. Wakuongo wawacho sources mag pesa ma ibiro tiyogo. Ka wasewacho mano, to budgeting side ng'iyo pesa ma biro bedo ni nitiere, to pesa no endo ema gitimogo budgeting. Miyo kata obedo ni president nowacho mano, ato kane gimomiyo nowache nikech mano watimo pile pile. Kwa njia mojawapo ushuru, ya pili kukopa, na ya tatu ni uuzaji wa vitu vya serikali, kitu inaitwa privatization. So tunataka kuangalia kuona hizo vitu anaweka pande gani kwa hivyo vitu tatu ambazo zitasaidia bajeti ambayo inakuja bungeni. Moko kuom twak mabende ne gilose en wach bedo kod chenro moyiedhi mar yiero jogo mabiro bedo e duol matayo chenro mag yiero e pacho ka IEBC. Jok madwa miyo wa members mag IEBC ok owinjo bedi ne oket jogo eko na joge jatelo ni president moketo jogo eko ke jogo biro dhi yiero nwa jakom mar IEBC kata members mag IEBC mamana jogege kato biro duoko wa kuma wae ma demokrasi ok bedi yiero igajruok godo. En ni okwabiyie ni IEBC makoro gisesundo jowa manyocha ni kanyo mose ni koro Ruto ng'ata achiel dwa kawo chik ni e lwete duto ni ene moyiero ji te monego ti kanyo. Nyo wakwere ni mano okwabiyie. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar Azimio osebedo kabago romo mag siasa jumbe ariyo mokalo mag kwedo telo mar jatend piny William Ruto. Jotelo mag piny owacho mar Ruto kotelnegi kod en owuon osebedo kadwoko weche mag Azimio. Penjo maduong' en ni dibed ni Azimio oserwako jatend piny kod piny owacho mare e otegu margi mar duoko rekordgi kar kete tim agenda mage. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa wachni. Kuom thuolo mar jumbe ariyo mokalo, jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo kabayore wach e wi romo mag siasa mag Azimio mar kwedo loch mare. Mabiro bang' Raila e romo mar Azimio e alap ma Kamkunji owacho ni ok oyango William Ruto kaka jatend piny. E kinde yawo ayanga chenro mar gero ute manengogi oyweyo e kadak Mashauri Moyo e giko juma mokalo, jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne odwoko Raila Odinga. Ne ginyiero romo mag Azimio ka githiano ni ginie telo nyaka yiero mar 2027 kendo owacho ni romo mag Azimio ok buoggi. Jonon weche mag siasa yango ni romo mag Azimio nyalo rwako jatend piny kod piny owacho mare e otego margi kendo rocho kenge duto mag keto e tim singo mane miyo jopiny e kinde campaigns. Gima jo Azimio timo sani nya chandogi e chopo lekgi kata chopo promises mane gimiyo jopiny, nikech nyalo distract gi from attention mar timo gigo. At the same time, instability, political instability kantie e piny, to iyudo kaka gine revenue mar sirikal monego bed ni tiyogo chulo development ok bed collected maber. At the same time nyalo chopo kama koro kata mwandu ma e pinje moko mag investment be ok bi e Kenya nikech koko. Impossible ni rallies gikoendelea to president ko engage on to chances are ni agenda ge biro bedo detail kata ka wa achieve moko to samoro okata malo 100 kako nego benotimo e gimo me nyako consult. And the first point of call mar consulting ke chani wangu IBC commission nitir mana commission achiel minongo ni Irene Masid mabene gichiwo midhi gole kineno kaka tribunal thing. First port of call nyaka consult a package mar reforms mar IBC kaka I constitute, but importantly reform package magedhetimo kadhi mbele. Jotelo ma Kenya Kwanza osebedo kagoyo korgi ni Azimio nyalo dhi nyime kod romo magi kagiwacho ni onge lokruok magidhi kelo. Kata kamano, jonon weche mag siasa to neno wach makamano e yo mopogre. Kineno reaction mane jo Kenya Kwanza obedogo, then you notice gisechako notice ni jogi tiyo. Jogi o focus at the opposition. And opposition king yopod united, onge ngamo se defect malich. And jika oko defect within the first 5 months ngama the defect onge. The experience ma wan go for a long time en ni okinyal underrate teko mar Raila. From the results manobedo declared, en chigni gi support mar half of the country.
So it means ni en gi accessible, en gi gima kisungu luongo ni critical mass monya ringo go mabro luwe kamoro amora modhiye, and therefore onyalo ringo moket the government busy for 5 years. Jonon weche mag siasa kod jopiny osebedo ka nono ewi gimomiyo ogai mar Azimio Raila Odinga ne orito nyaka dweche 5 bang' yiero mar kwedo telo mar William Ruto. Dipo ni paro mag bago romo mag kwedo duoko mag yiero ne onge chenro mag Raila kose. Kiseng'iyo history mar jaduong' Raila Odinga gi jotend Azimio sana mosebedo kode consistently, to en predictable ni gidhi gaji. Since 2002 offers the mass action mondo gimoro timre. Kata ni cheki ngene no kele mona geswari gi mass action. Koro en brand mar politics. Adire en brand mar politics mar Raila and team ne gi invest in public mobilization. Kaluwore gi duokrok mar wach kachiel gi chung' motegno e kind kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio, jopiny osebedo ka penjo ni romo mag Azimio biro dhi nyime kuom thuolo marom nade, to ang'o maduong' magigeto yudo kod romo makamago. So I feel ni migosi Raila Odinga to gi joge choko troops gi, choko jolwenj gi mondo gichak ng'iyane to ere kaka ginyalo donjo e telo. Ginyalo donjo e telo election mabiro, to kata kok gidonjo e telo election mabiro to be nitie gima ginya timo ma gidonjo e telo kata pok election moro biro. So ana feel ni en siasa magore. Gidwa chuno sirkal mondo engage. To ka sirkal ok engage, to kaka neno kuma gichiko ne gibiro chako golo dosi achiel kachiel. Tero chalo gima oyeyo makai to kudhi. Onyalo kai ko kai bathi to golo gima koro ne wacho. And again samoro jogi smart, samoro gin gi recordings, meetings. To mano bro question credibility mar the entire outcome of elections, some presidential elections ma 2022. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawang'iyo mana mago motende gi weche mag siasa to kod yiero ma higa mokalo. En jakom mar duol matayo yiero e pacho ka IEBC Wafula Chebukati koro wuok oko ka okwedo okang' mar Raila Odinga, wacho ni yande ne odhi e ode dhi manyo asoya mar lando Raila Odinga kaka jaloch. Chebukati kokalo e kambi okinde mar Saroni and Stevens Advocates wacho ni weche manyocha ne owachi gi Raila okete kama rach e nyim jo Kenya, kendo omiyo jo Kenya koro onge kode kod geno. E burano Chebukati ywak ni wechego omake kod buok ka koro odwaro ni mondo mi Raila Odinga opedhe lela tipo manyiso ni yande ne ochopo e ode, kendo mondo mi asoya e kinde yiero mokalo. Ochiwo ndalo 7 mondo mi Raila Odinga ochiw kanda mar video no, makaw kamano to biro kawo okang' mar chik. Erokamano nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag duol otieno ma kawuono ni. Amora ahinya nikech yiero Ramogi TV e kind televisions mamoko e odhiambo ni. Gie sani adwani kaka oyweyo no to ang'e ni moko kuom ote ma useorona kotende gi weche manyien ma wan godo gie thuolo machalo kod ma Victor Kutuwudi Nyapondo mar Bungu Kabar, Jobless Corner mor kod lendo mag Ramogi TV, kendo chiwo mor ne familia marwa duto tero kama na ahinya. Michael Masawa mar Bondo benano ka keto ote mare kar kanyendo. Odada mara Malongo wacho ni akwayo baba ni owere gi weche mang'eny, owe jatelo ti weche mang'eny gi biro kethonwa dongruok. Mano en bende kwayo mare. Jamtauda Wasi Boda wacho ni watching kainti Wasi Boda kanyendo. Erokamano ne Ramogi maler ahinya kendo morowa no Pastor Mondi Otiche mar gemo nyinyore. Aneno ka endi bende Jamtauda Wasi dugo kanyendo. Omosh Dirago Land Cruiser kantiere Kamato, Ramogi choponwa kare again kod Mr. Mumbo jogod jope kod Ogweno Agak jakom mar CBC ke rokamana ahinya. Eric kawuok Moroni seroje chendo mar duol kendo weche manyien chopone yo makare. Konywa uru kuoyo kaura ka
CBC orido nwangima ni nyaka wachul 4,000 patam to sirikal dorando ni onge pesa ma janyuol golo. Kong'e lera ahinya kotende kod wachni jal mondiko ni endi nyalo miyo ler ni to ing'iso gi nang'o winjruok obedo e kind skul no gi jonyuol koso en nang'o. Gin weche ma bende imedo ket kare ko gino ni piny owacho biro mondo mi okel omenda ma giwacho mar 15,000 kuom nyathi ka nyathi mondo mi okonye tayo chenro mar junior secondary ma koro donjo odiochienge mar 2 kawuono. Nyakwara Mogi yien adhi e yweyo kaduogo pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Mara kume se thothapki to koro gimodong en mana akweda. Pungua. Nini naendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8-ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tuna watoto 2. Wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, uwezi tumia family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa, ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo Nyakwara Mogi bang' wuok e yweyo madundo na wadhi nyime gi weche manyien. Lakteche marom maberio osewito ngimagi e thuolo mar higni 2 mokalo e okenge ma oweyo ji kod penjo mathoth. Ma oyang kod jagoro mar riwruok mar lakteche ma otwak mana ndalo bang' laktar moro mawuok e kaunti ma Machakos kawo ngimane ewi wach mar ni ok osebedo kod tich kuom thuolo mar dweche 8 mokalo. Wach ma omiyo koro nodak kod gope mag ji mathoth. KMPDU obwogo mar dhi e ng'anyo chak dwe mar 3 poni piny owacho koketo e tim winjruok ma oriwo koda ka keto chik mabiro neno ni lakteche ondiki higa ka higa e pacho ka. Wik mokadho nowalalo daktari manyinge Muoki mane odak Kagundo manotimo internship koro, to bang' kanyo no owe moko yudo tich. Koro nondiko barua ne nyaminegi sama koro notho kata ka ngimane ni osemanyo tich
dweche gi motame yudo en gi gope ji to chulo bills motame to owinjo malit ko en ka jo odigi thagore to sebedo daktari to ywak mar nyathini wa daktari ni ywak mar dakteche ma chotieko skul kuom higni 5 mosekadho ma pok ondik tich ma sirikal okawo policy mar tiego dakteche to weyogi moko ndikgi to sama gitimore osiptende te mane Kenya ka dhi maonge jotich dhi maonge dakteche ji dhi osiptal to ok yud thieth kono wacho ni kapo ni giwe mok gitimo mok ndiko gi kaka dwaro ni to bang' 60 gi bo chuno wan wadhi gomo to ma ng'anyo ma kaka wacho mokalo cha en ng'anyo mar jopiny mondo jothieth osiptende king'yo kata mana weche mag NHIF mag jothieth yudo ka dakteche thiedho ji e piny ka to gin ga gi tuo ok nyal do thieth ma gichiwo ne jopiny koro ka in gi daktari ma ok nyal do thieth momino en wach matek manade kaunti ma Nairobi nje kae ka NHIF cover gi orumo bomet dakteche osebedo gi higni 2 maonge NHIF cover mondo giyud thieth mag jopiny. Ramogi joma ni kod tuo mar kansa ywak ni nengo thiedho tuo mar kansa ni malo kendo gikwayo piny owacho mondo jolgi. Jafwambo marwa Migori Jojuma lero moko kuom midhiero ma jotuo kansa rado godo e ngimagi e kinde ma gimanyo thieth ne tuono. Tuo mar kansa pod en midhiero e kaunti ma Migori. Nitiere oganda mathoth ma osewito ngimagi nikech tuoni ka moko bende oseuso mwandugi ka gimanyo thieth. Sami dhi kacha tipenji gik ma in godo e odi. Ipenji ni mama mibiro ka in gang'o akoni ato tan gi lweta kamano no kama Nyasaye mokela ka jowadwa to gikone mama bang' ni nyal kaendi pesa dhiye masetiyo go kase lweta en gimoro sing 100,000 kama. Kanza ilikuwa pesa nyingi. Niliuza ng'ombe zangu, vitu zangu zote, nikauza hata shamba. Radiotherapy, one session nyalo kawi 4,000. Tidwa ni tim gi like 30 sessions. Korido ka pek kabisa tidwa ringi miraro ni tim kata for 3 months. Kuonde thieth magi nyalo yudo thieth makare bende pod nok kendo miyo jogo modak kod tuoni mar kansa bende koro tiyo kod seche mathoth kaachiel kod omenda ka gimanyo kuondego mag thieth. To sani be uneno kaka piny chalo. Kaka an sani na lare mana gi nyithi sikul. Nyithindo dhi sikul. Amba tuo nyithinda ni akare. Kudagi ni nyithi wuothi sikul. Gidhi sikul wa mondo bi oomgi ni dagi otho. Jothuru wa mang'eny wayudo ni onge gi NHIF. Ma ioro ng'ato for services they cannot afford. Mar ariyo services are not available around. Koro nyaka giring kuonde maboyo machuno ni nyaka giti gi transport, nyaka gidhi ginind kuondgo. Moko kuom jogo eko mane ong'eyo chalgi ka tuoni mar kansa pok olandore ahinya e dendgi bende osudo thieth kendo sani koro ngima. Mano thiedha mogi kama koro giwacho ni mama oromo. Koro ajiwo ji ma biro winja katere e TB ka ni gini thiedho. Nilianza matibabu 2017 mpaka sai nikaenda nilikuwa naenda mpaka wakaniambia sasa umemaliza ukai nyumbani. Ripoti yango ni kaunti ni ma Migori kwan jogo eko mayudo tuoni mar kansa osebedo ka medre ka bende jogo eko mantie kod tuono mar kansa mamako fuku manyuol ema koro ni malo e kaunti ma Migori. Kaka yo mar kedo kod landruok mar tuono mar kansa e kaunti ni ma Migori, migawo mar thieth e kaunti ni ka otenre koroge mamoko ochako chenro mar jiwo oganda mondo kowuok oko kendo ng'e chalgi ka otende kod tuoni. If detected early, it can be treated. So we were creating awareness so that our girls can be vaccinated against the HPV. We're encouraging our women between the ages of 25 to 49 to go for screening. We want to make sure there is zero cancer in our Republic of Kenya, in our counties, and we champion this because we know it has taken many lives. It is preventable, it is treatable, and therefore our focus is by 2030 we should be able to say zero cancer among our girls. Tuo mar kansa koro pod en midhiero kabendo oganda bende tuo no sayudo osegumenda mathoth mar manyo kony kabendo jolony wacho ni yo makare mar kedo kod tuo ni en ka ng'ato ong'iyo chal ne chon kendo dhi e pimo. Jojuma, Ramogi TV, Migori.
Odonje weche mag tuke. Komiti matayo weche mag Olympics e pacho ka oyiero Shadrack Maluki kaka jalno mabiro telo ne jotugo mabiro yuoro e tuke mag Olympics higa mar 2024 e boma ma Paris. Maluki ma en jatend riwruok mar tuke judo nyiso geno mare ni Kenya biro timo maber mohew kaka ne gitimo Tokyo